Nyisa kanyo ni Ali Abich jafo maro osekoreo makare mar miwa mago motucho e kaunti no kotenre kod yiero maduong' ni mar higa 2022 wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay. Ali Abich iriyo nade nyiswani to chal mar kor lwasi e kaunti ma Homa Bay nitiere nade to duoko mage mosewuok to ka giwuok machal nade? Erokamano Lydia Okeyo, ayudi makare kawuok achiel kachiel e kare ombulu mar county kada county tallying center manitiere e mbalariany ma Tom Mboya e boma ma Homa Bay kaendi, kama chenro mag riwo ombulu e kom mar governor, kom mar senator kaachiel kod kom mar women rep dhi nyime kuonde chung' ute buche mopogore e kaunti ma Homa Bay kaendi. Lydia, nyaka sani waseyudo duoko mogol e kuonde chung' ute buche adek e kaunti ma Homa Bay kaendi, kama oting'o kar chud bura ma Suba North, kar chud bura ma Kasipul kaachiel kod kar chud bura ma Homa Bay Town. Mana mapiyo kwang'iyo kar chud bura ma Suba North ma bende thuolo machuok ogol duoko ne ayanga kod apisa mochung'ne chenro mag yiero e kaunti ma Homa Bay kaendi, Freddy Kapopa, yango ni kar chud bura ma Suba North nondiko kwan jogo ombulu maromo 60,674 kuom mago eko jachung' mar ODM jachung' mar governor gi otiko mar ODM Gladys Wanga oyudo kwan ombulu maromo 29,646. Jachung' ma laro kom governor ma kochung' kod duond bura mora mora Evans Kidero e kar chud bura ma Suba North owuok kod kwan ombulu maromo 15,189, ka jalar kom governor gi otiko mar UDA Mark Rabudi oyudo kwan ombulu maromo 191. Kwan ombulu mokethore e kar chud bura ma Suba North romo 446, ka kwan ombulu duto mogo e kar chud bura no endo Lydia romo 45,26. Mano endo duoko mowuok e kar chud bura ma Suba North. Ka Lydia, motelo ne mano ne wayudo duoko mowuok e kar chud bura ma Homa Bay Town kod mano ma Kasipul, kama duoko mane ogol kod apisa mochung'ne chenro mag yiero e kaunti ma Homa Bay kaendi, Freddy Kapopa, oyango ni kar chud bura ma Kasipul jachung' mar ODM Gladys Wanga owuok jaloch e kar chud bura no endo bang' yudo kwan ombulu maromo 33,512, ka iluwe kod jachung' ma ochung' kod duond bura mora mora Evans Kidero mayudo kwan ombulu maromo 14,694, ka Mark Rabudi mar UDA tugo kod kwan ombulu maromo 111 e kar chud bura ma Kasipul. Lydia, Kasipul ne ni kod kwan jogo ombulu maromo 67,513 duto manondikore kaka jogo ombulu e kar chud bura no endo, ka kwan ombulu mane ogo e kar chud bura ma Kasipul gin ombulu maromo 48,370, ka mago manokethore e kinde mane chenro mar go ombulu dhi nyime gin ombulu maromo 383. E kar chud bura ma Homa Bay Town ma bende duoko mare osegol ayanga, yango ni jachung' mar ODM Gladys Wanga oyudo kwan ombulu maromo 20,943, mano e kar chud bura ma Homa Bay Town, ka jachung' mane laro kom no ka gochung' kod duond bura mora mora Evans Kidero oyudo kwan ombulu maromo 22,553. Mark Rabudi mar UDA oyudo kwan ombulu maromo 102 e kar chud bura ma Homa Bay Town. Lydia, jogo eko manondikore kaka jogo ombulu e kar chud bura ma Homa Bay Town ne gin jogo ombulu maromo 58,335, ka kwan ombulu manokethore romo 303, ka mago manogo e kar chud bura ma Homa Bay Town gin kwan ombulu maromo 43,593. Mago gin mana moko kuom duoko mag ombulu ma oselandi ayanga e kar ombulu maduong' mantiere Tom Mboya University kaendi, kendo kuom kuonde chung' ute buche adek go eko jachung' mar ODM Gladys Wanga oyombo e kar chud bura ma Kasipul kaachiel kod kar chud bura ma Ndhewa. Sani endi kar chud bura ma Suba North gi sani endi chenro makoro dhi nyime en riwo ombulu go eko mosewuok e kar chud bura ma Ndhewa, ka pod warito duoko mabiro wuok e kar chud bura mar Angwe
mano makarachuonyo kaachiel kod kar chud bura makabondo kasipul. Gisani nitiere moko kuom jochung' ma oseyuoro kama sani koro chenro mar ombulu dhi nyime niendi kamoting'o seneta masani mabende ne laro komno endo man sine siro komeno gi otiko mar ODM Moses Kajwang'. Bende wan kod jachung' man laro komno endo gi otiko mar ODM Gladys Wanga kaachiel kod jachung' mar kom mar Human Rep gi otiko mar ODM Joyce Bensouda mabende sani koro oseyuoro kaka ging'iyo kaka chenro mar ombulu dhi nyime. Report mane osemiwa kod returning officer e county niendi okoni chenro makamano biro dhi nyime kendo en gi ne otieno makawuono to duoko ayanga mar kom governor jog county ma Homa Bay kandi kaachiel kod jogo ombulu maromo 551 kod 71 e county ma Homa Bay kandi biro bedo kod thuolo mar ng'eyo governor margi mar ariyo bang' kosetiek chenro niendi kaachiel kod senator margi kod woman rep manyien makoro biro dhi nyime kod chenro mag tich kuom higni 5 mabiro. Lydia kapok aweyi an kod jalar kom governor gi otiko mar ODM Gladys Wanga mabende noseyuoro ka kendo dhi nyime kod neno kaka chenro niendi dhi nyime. Mana mapiyo piyo wadwago kod mbaka matin kalure kod kaka chenro ni dhi nyime. Mheshimiwa Oyimore kendo machiegni e Ramogi TV isebedo kelo kaka chenro mar gombulu dhi nyime kendo kaka chenro mar kwino dhi nyime. Neno ka chenro dhi nade? Erokamano ahinya Ali, kendo amoso nyikwa Ramogi kamoro amora ma gintie. Wasebedo kwaluwo chenro mar kwano ombulu chakre nyoro nyaka kawuono odiochieng' mangima. Chenro dhi maber kendo jowa mariwo ombulu osebedo ka tiyo matek nikech ombulu ni nyaka ikwong ikwane e constituency kucho kokichaki bi kode nyaka county ka. Omiyo en tich wasebudho, lakini en tich ma nyaka warita mondo timre yo makare mondo dwaro mar jo Homa Bay mar adieri ong'ere. Waneno ka kuonde chung' ute bucha dek moselandruok mar Tallying Center kandi itelo ka chung' bura makasipul kaachiel kod Basuba North. Bende ni geno ni kuonde chung' ute buche moko modong' mapok duoko magi omiwa yanga kandi inyalo wuok e jaloch. An gi geno to mana geno kende nikech ombulu gi oseland gi Ali stations gi te kuonde ma gi ae kendo ong'iso loch maduong' ma jo Homa Bay oketo kuomwa. Koro lakini ok wadwa loso mathoth, wadwa ni wakuong wariti mondo lendo owuogi ayanga koa kuom returning officer mar county mane ng'atno manyalo lando kaka jomochung' e kombe mag county. Un kaka jochung' mopogore sani koro wan ka kendo chenro mar kwino dhi nyime to un gi joherau e kuonde chung' ute buche aboro mantie county Homa Bay kama bende samoro gin gi siso mar ng'eyo kaka chenro dhi nyime. Ang'o minyalo ng'iso johera magi nyato masana moro geno winjo ni to ang'o madhi wuok e Tallying Center sama koro chenro mar ombulu dhi nyime? Adwa mana kwayo ni johera wa duto kamoro amora ma gintie to gi jo Homa Bay duto kamoro amora ma gintie gibed gi kwe. Chenro dhi mbele yo ma kare mataratibu, en chenro makawo muda mang'eny, gibeda beda gi kwe. To adwa ni mondo ging'e ni duond jo Homa Bay owinji kendo jo Homa Bay ok odhi kodwa marach. Gibeda beda gi kwe to warito lendo maduong' en lendo ma county returning officer chiwonwa e otieno makawuono. Lydia kapok aweyi bende an kod senator masani ma bende siro komeno gi otiko mar ODM eto paro nang'o kata oneno nade kalure kod chenro mar kwano ombulu masani dhi nyime. Senator machiegni chenro osechakore kendo puro dhi nyime kaka senator masani kendo mane siro komeni ineno ka chenro dhi nade? Tang'o minyalo wacho ne johera magu ma samoro gendo winjo gima biro wuok e Tallying Center kaendi? Erokamano Ali Abich, aduoko ne jo Homa Bay erokamano nikech ne watimo yiero e yo mar kwe kendo nyaka sani ok wasebedo gi weche maricho moseluwo yiero ni. Ne akwayo joherawa ni kata odoko ni kaw thuolo matin mondo wayud duoko to warita wabed patient. Gikone wanayud governor kendo wanayud jotelo ma Homa Bay County ka ma jopiny wuon emoyiero. De waher ni mondo wabed gadieri gi kweno mwatimo kae nikech e higni mokalo ne wakweno kama to ka ji doke chako tich to yawa moko nodhi e kot kaluwore gi gigo manokotimore maber. Emomiyo wang'ni ne wagombo ni wakwan tielo ka tielo, wakwan polling station ka polling station mondo duoko makoro IBC dhi miyowa obed duoko makelo kwe Homa Bay County ka kendo duoko makoro nyalo miyo jalno mwayiero kaka governor ochak tich immediately to gi jogo mwayiere kombe mamoko ochak tich immediately ma ji ok ng'i chien kaka yiero notimore. Kamano.
Lydia pod waketo wang'wa kendo wachiko itwa e Tarling Center ma Tomboya University kaendi ka pod warito duoko mabiro wuok e kuonde chung'ute buche modong' kama oting'o Karachuonyo, Karachuonyo buora ma Kabondo Kasipul kaachiel kod Rangwe kod mano mawuok e Karachuonyo buora madhe ma sama koro walose ni chenro mariwo gi dhi nyime kendo wabiro yudo duoko magi achiel kachiel. Ka ok kamano to aduoki achiel kachiel nyaka studio maro mantiere buore Nairobi. Kamana inyali abich koya county ma Homa Bay ka bende omedo miyo waler mago motudre kod duoko kata moko kuom duoko ma bende osewuok e kuonde chung'od bura machalo kaka Suba North kaachiel gi Kasipul kod Homa Bay Town nyakoro Mgajwang' mano kanyo Ali Abich ka bende oyudo thuolo matwak gi jolar kome opogore ang' nonyiswa ler ka wechegi medo donjero. Kamano Ali Abich riti masani. Nyakora Mgajwang' koro to wadhi achiel kachiel nyaka Kisumu e kaunti ma Kisumu kama Millicent Adhiambo miyo waler ka bende nenre ni chenro mar kwano kod lando ombulu pod odong' imana ibro mana